yudore kar kae kawuono. Jotend pinje moyo pradek higa gichopo Kenya ka kawuono, thuolo ma kawuono kod kiny mar chopo e romo madhi nyime ka mano mar Africa Forward Summit. Umi paro machal nade kaka rawere? An kaka rawere anyalo wacho ni romo mar African Forward Summit okelo paro maber. Nikech mokwongo kwa ng'iyo yes waseneno ka attention ni oko kacha ni romo ni obira nikech of the ongoing division matimre as of now. Nikech kwa ng'iyo there has been the kwa ng'iyo countries kaka Senegal ngeni gin already gise withdraw and also France be oseduoko the military bases of take more of an operation. Taneno ka romo ni en a good opposition Kenya maber in terms of bilateral agreements. Nikech Kenya come out kaka state ma in terms of peace agreement we are at a better position mar negotiate in terms of critical instances, meaning kingyo our credibility romo ni position Kenya at a better front globally. Ma Kenya nyalo bedo able mondo bed position in terms of negotiation. Besides that, Romoni okelo opportunity maber kwa ng'iyo among the 11 memorandum of understanding ma osebedo sign kechiwacho ni mago emadhi bedo outcomes of this romo. To aneno ka one of them ma to talk with kako di create job opportunity in terms of the digital market and also innovation. Ma University of Nairobi and one mosebedo identified ni di partner gi France mondo me to help build one of the biggest science and technology centers within University of Nairobi. Ma that meeting will happen on 13th. Ma will be part of that. Now how do we channel way more innovation kata kwa ngiyo on sector mar science, because I believe ni through science, the innovation, wanyalo also build on our nuclear energy. Kendo kwa ngiyo France, ebende all lead a sector mar nuclear energy. To also manobe en achiel from the memorandum manosebedo signed. Besides that, kwa ngiyo on the infrastructure marwa, gero infrastructure. Waneno ka gini en in line, gi mpango masirikalo sepango. Kwa ngiyo kaka sirikal temo on the expansion of the Rironi Mau Summit. Taneno ka kantie woyo kata negotiation, what ni cooperation between Kenya and France. Taneno ka mago gin conversations give the help to accelerate. Mondo mi wane kaka the completion of the Rironi Mau Summit. Nikech makwa timo to the expand mpaka mar Kenya on sector mar trade, on sector mar investment. Kata nyoro kwa mdavadi ne uoyo kwa wacho ni apart from that ntie nini Maria o port ma Mombasa. To kwa ngiyo Kenya en position maber with Indian Ocean. To ma ingeni dia o Kenya to the oko to the nini trade sector ma oko. Mama dikelo na better investment. Kwa neno ka Romoni en a good strategy for Kenya. Nikech koro position Kenya at the center of the center of international negotiations. Kasto gimaji wacho ni okonego beni wa more ma en a good opportunity mar Kenya. Ma kasto the fact that there is the agreement between Kenya and France okomino ni Kenya oloro its negotiation kata influence main godo gi kwa ngiyo kaka China giri US giri mama nobe president no wacho ni on gimone gwangi ni enango mwadwaro mbele to negotiations kata agreement mar African Forward Summit ni oken ni why form that partnership mondo mi wa lor other partnership ma is just a way ma wabende wa channel ni ere kaka wanyalo gerore kamano yore mag gero gi ken babu arwagi twak